Nyakora mokijong ya kendo machiegni erokamana yo kuom kete karka cheno ni mar mbako romen mor mane podi kete karka ano chakru pinya ka san makoro wachopo kamoda tieko chenro kinyi makawuono kamoda rango kaka inyalo thir nek anyuola. Nyakora mokijong wasebedo kwa winjo kendo wago report mopogore opogore kotenore kod lal mangima mag dhano tainya okinyi makawuono da bedo kaka warango sigana motimore odiochieng' manyoro ere kaka inyalo neni gik makamagi jolose ang'o makele koso paro magi manya bedo nitiere karka sire kaka wanyalo dak makare kaka oganda dhi bedo katai etwagni nyaka giko mare nyinga Cleophas Luoche Kisumo kanyo kwaro mukeo nyaka Chisango to kawuono nitiere kai gi wendo madhi miyo thuolo mar mondo miyango moswa kae to bang'e wawinja ne sigana molos kod Le Beach wendo na ukinyi makawuono en Onyina Boss ma en jahocho oyawre Onyina Boss kumiyo thuolo machopo karka erokamano kendo machiegni erokamano ahinya Cleophas mosi kendo noyawre achaka moso jowa maneno kendo winjowa noyawre uru akwani mondo gichik itgi wagoye mbaka wapuonjre kanyakla yamano erokamano ahinya nyakora mokijwang' odiochieng'no ma nyoro ne wakelo ni sigana karkae kama ne jal moro ne okawo ngimane oko owuon mane yor derwo kae to bang'e nitie nyithindo adek ma bende ne owito ngimagi e kinde mane mago timore kaunti ma Homa Bay noloso kanyo kachiel koda ka anyuola mare noloso kachiel koda ka tendo bila bende kaunti no ma Homa Bay kata luora kama ne ntiere to sani kuro winya ne sigana ne molosno ka kod Le Beach kato bang'e ang' waduogi wadhi nyime. Rumbi mar lit kod kuyo okoko gweng' makagoga sub location makawete e kar chud bura makarachuonyo bang' apisa moro mar obila ma oseyang nyinge ni David Okebe ka onge mane ok yor derruok bang' nego nyithinde ariyo kod nyathi machielo ma enore masira ma bende obiro kalore kod ywaruok mag udi obila no matiyo e sendo obila ma Marsabit ne okungo nego nyithinde ariyo ma gin Trisa Okebe ma jahigni 5 gi Asad Okebe ma jahigni 6 ka achiel kod ore matin ma oseyang nyinge ne Seth Odeka jahigni 6 kapok ne okawo okang' madere ka otiyo gi tole tado mar ode obila no mane oweyo chien barua mane ondiko manyiso gimomiyo ne okawo okang' matimo kamano kama oting'o ywaruok e weche mag udi gi pek mane oyudo e kare mar tich ne okwayo rusa matin e kare mar tich ema kane oduogo e dalane to ne okawo okang' mar kawo ngimane oko bang' kane osenego nyithindo adek go. Notiyo ga Marsabit ne en ga polis jatende motelo ne korka tich ne miye pressure mar tich manosiko mana ne bro riembe basto shida bende maduong' mane en godo ne mar family mar joka oche bende ne keto ne pressure seche moko kanodhi katich to shida ne ntiere chien koma nodong' kanoduogo loso to notamore loso kano involve jodala gi nyako mondo konye loso to jodala gi nyako ne medo mana chwalo manodere ni yudo ka jaode ne oriko onge manyoro nodhi kono to winjruok nokobedo. Jalup ruoth makaweti sub location Jono Kumu wacho ni chalo ka gimo bilano ne omiyo nyithindo go kwiri more chiemo mane gichamo kapok ne onegogi emane okawo okang' mar kawo ngimane ok yor derruok ka okoni bilano bende osebedo ka chich ni minode ma bende nodok dalagi osebedo ka chiedho oko mar keny. Simu ni ayudo gi buok kabisa ka ane kanisa ma weyo wach mar aringo awuok e kanisa ma biro kama chandruok oyudore adieri anwang'o ka nyithindo adek otho en bende oliere tol ka onge mane kokalo kuom liere tol ka warango ot to non ka nitie chal gi ma nitiere biskut gi mkati moko machal ka gimo miyo nyithindogi nge nyithindogi kore dhogi wuok buoyo ma wa suspect ne ege omiyo gi some poison substance maling mana an go ne wacho ni no chich ne ng'ato nchi wuotho gi chiege. Jatend nangano ne okwayo jopiny manyalo bedo kod gwenyruok moko mag udi e kindegi mondo omanye yore minyalo tiyogo weche makamago ma okawo okang' maketgi ma obilano ne okawo. Kawo ngima mari gi mag the innocent nyithindo mane onge gi wach e weche mag keny ok yo minyalo tiyogo weche mag chalo kamago. Andakwayo ni ka wach nitiere kinde miyo gi chwore to joka jaduong' ne ma oluongo ne kuma ne chiego wae gidhe family ma idiet family mar Mosanindo no winjo kaw thuolo mondo riw ji ariyogi. Komanda mar obila e kaunti ma Homa Bay Lawrence Koilem manoyango masirano okonene gi kawo barua mane obila nondiko weyo chien ka achiel kod gik mamoko mage chiechgo ne omiyo nyithindo go kochamo kapok ne giwito ngimagi makoro dhi timnegi nonro matut. When something comes up
within our children. Let us come up immediately and solve these matters. This could have been prevented if the families of the officer and maybe the other members of the family could have come together and listen and solve the issue. That could not be, we could not be meeting today in this unfortunate incident. Otherwise, we are very sorry for the family. En masira mapodo kelo buoka chiel kod kuya gweng ni endi banga pisa mar obila David Okebe kaonge mane oko bang nego nyithindo adek. Tendo obila county mo be kande wachne gidhi nyime kotimo nonro matut mar ng'eyo gimomiyo de obila nendo kaonge mane bang nego nyithindo go eko. Alia Beach, Ramogi TV, Homa Bay. Erokamano ahinya Alia Beach sigana makamanya kono jono timo duchi manyoro kudo medo luwe kendo bo medo kwa koni mathoth kotenore kodgi ka geno ni onge moko bende mabiro timore ka otimore bo bedo karka mondo mi wakoni onyina boss machiegni winjo sigana motimore kaunti ma Homa Bay mama na chiel kuom mogo mosebedo kae katimore medruok makamagi mapono wasebedo kae kwaneno kae buche makamagi biro okinyi mapiny ru kata ka pinyimo odhiambo ka mudho donjo weche moko anyuola moko donjo gode udi ma bende kelo lal mangima gini diwacha ang'o makele ahinya e kindwa. Erokamano baba, mokwongo we akawe thuolo atim mos ne wede anyuola kod osiepe mag uwe matin makoro olalo ngimane kaachiel kod lalo ngima nyithinde nyaka ore. En mos makende, en gima lit. Ok kata ne jonyuol wede gosiepe kende to kata ne Kenya mangima nikech mane en jatich sirikal. En jalo mane bende nigi migawo mar keto kwe. Omiyo watimo mos makende. Mar ariyo kaloso ne en wach matek. Lakini kiwinjo yo mali Abich olerego ni ne nitie dondruok e kar dak. Ne nitie dondruok e ot ka e kinde gi minode. Kaachiel gi ywaruok e kinde gi jatende ma motelo ne kar tich. Tiende ni gini kwang'iye matut to piny sani olokore. Tinde ok wapuonjre go mbaka koare e tinwa. Kinde machon chande ne nitie thuolo mar puonjruok go mbaka. King'amo ng'iyo go mbaka to ka weche moko chandi to yot mondo mi go mbaka. Yabro chako wuotha koni baba ok wanere matin bang' gisewuok e studio. Tabiro tago kodi mbaka ka wantie karwa moro adundo. Tayuaka ting'ado na rieko. Ma tinde tin. To obedo matek nikech gigi wadu waneno gi kakoro ji osebedo madongo. Lakini nyathi kipuonje bedo thuolo mar go mbaka kapod otin. To maendi kelo yot. So gima dho ngere luongo ni family values. Achiel kuomgi en ni ji go mbaka kanyakla. Wach maber iporo kanyakla, ji mor kanyakla. Wach marach bendi poro kanyakla, ji puonjore kanyakla. Ma ti ok timre. Atinde jonyuol odich mang'eny yudo ka jonyuol mondo wuok duogo gotieno. Nyithindo wene jokony kata gi joma moko gi jopuonj. Jopuonj nigi syllabus mabende chuno ni nyako dhir. Koro miyo thuolo mar puonjo nyathi weche mag go mbaka bedo matek. Kae to miyo wadhi wadongo ka wang'e ni chandruok na en chandruok na. Chandruok ni en chandruok ni. Bas maendi kosetimore tiyudo ka koro kelo pek. Ma koro kelo pek nikech ka ang' wach moro hinga to onge kaka tim nade, onge kaka pim. Kaparo ni mondo be awuog adhi kuom jalony. Jalony be biro dwaro chudo. To samoro achiel kuom gik makelo pek gi en yor chudo. Nikech piny sani odhi matek. Samoro yudo ka yuto tin to dwaro to ni malo. Mar ariyo, kapo ni jalo ma wadak godo e ot ok wawinjre godo maber e yor neawa, ma e yuto na donge nitie kaka wanyalo tinde mondo wachak gima ok nyal rito to manyalo rito mondo miyo riti. Koro ma miyo chuno ni ji donje gope mang'eny. Kae to bas gope gieki duog tueyo kabisa.
nikech gowi to kidonje to iyudo ka gowi bende dhiri wasiko ni mana nene oluoch ndalo ni orumo pok ioro gimoro kia wabro mai yango wabro mai koro dwaro ka ng'eny to yuto tin tema kelo pressure ni to moloyo ne dhand dichuo nikech dhand dichuo iyudo ka in ing'iyo kaachiel gi odi jo dala ung'i ka seche mikawo nyar ng'ato ikelo en bende ok ikele kende wedege te koro gin wedeni koro gin bende dwaro makocha bende ng'i koro iyudo ka giyie kidhi keto pressure mang'eny ng'ama dichuo bikonwa noyo nyaka iket ikruok ne ngima makiny ma dho ngere luongo ni investment nyaka invest koro iyudo ka mondo miyud yuto majolo ngima masani mikony godo jomamoko gi michak iyud moro mabathe miloso godo ikruok samoro bedo matek kaeto iyudo ka ionge gi yo minyalo lero godo wachni maber kata ne min odi kata ne wuon odi to en onena ni idhi maber to samoro ber miyudo ni itero kamachielo kaeto basi iyudo ka koro dondruok dhi bedo mang'eny ma miyo kelo pek ma koro iyudo ka ng'ato chunye dhi bedo mang'aw obedo gi chuny malit seche ma ng'ato timo tim manegruok ni ok ni en gi paro maliw en gi chuny malit modhi oumo liw mar pachecha ma koro iyudo kokone ma endi koro awuog e wang' piny ni endi kik achak abed ka kaeto duogo ng'iyo konto nyithinda gi kawe nyithinda gi biro sandore bang'e koro iyudo kokawo ngima maloyo ngima achiel kamano erokamano ahinya kuom lero e yo makare nitie moro ka miwacho ni kar tich kata kuonde mag tich iwacho ni kuonde tich gi ema oganda kawo thuolo malach ahinya kirango kaka gibet kata gi joutegi anyuola magi kama gintiere lwasi e kar tich ka mbakani igoye yo machal nade nikech giwacho ni adier kama intiere tich jok ma in go ka gin jok mirado gi tich ok gin osiepegi samoro iwacho ni gik moko hinyi to iwacho ni oyo kakone ponono dhi wuok ogo mbaka na oko bende ang'o miyo oganda ok go mbaka kuonde mag tich to kanye machal intiere achiedh nade ikawo seche gi 12 e ofis kiwuok idhi ot ibedo mana kodgi matin kar tich kae lokruok mane monego bed ni bete mondo mi olos lwasi ni mar go mbaka makare erokamano achiel kuom gigo ma sani sirikal medo jiwo en ni kar tich mondo obedie gi migawo mar hocho kar tich mondo obedie gi migawo mar hocho nikech ijiwo ni ng'ama tiyo ni be nyaka ng'i ni to bende chal mare ber miluongo ni welfare ma endi ema miyo ng'ani endi bende koro tiyo malong'o aya mana kaka ilere maber ni ka ji orado ka to samoro gino samoro yudo watni ka tin yes tiende ni gimoriwou ka en tich ma e gima duong' moriwou ka koro iyudo ka ing'iye ni wawa watim gimoriwowa ni kaeto wae kaeto bas gima ni winjo ka wachocha ka ok in ng'ama no puonji go mbaka atin ne inyalo imagine ne ok opuonji go mbaka e dier odu kama mama ni ma baba ni ma owete ni joko ma wede ni koro kidhi kuom ng'ama ok wat ni to donge koro go mbaka ni ang' nobede matek kabisa koro ma ema miyo yudo ka kwa biro to koni an gimoriwa gi Cleophas en tich wachwad tich kochuno matin to jaka wangerre mana matin Cleophas wadhi wachame gimoro oko ka waduogi to ji nyiero ma matin maybe wanyalo nago mbaka mar mpira wanyalo nago tuomo siasa moro matin to kanyo be aloga koro yudo ka ji ok kaw thuolo mar wacho gino manie chunygi to mai gima puonjora ge yawa ni afadhali onyieri afadhali okuodhi to in iwuon igolo gino manie chunyi gima jogo gima ng'eny ji ok ong'eyo seche miwacho wach machando pachi to in iwuon ema ithiedhori gima ng'ama iwacho ne odwa dhi timo gi wachno mano wachne kata onyieri ka bang' tich ka donge kila ng'ato dhi e ode ok mon gimani dhi mbele tugo ni giduto pod ginyalo mana bedo thuolo mar mondo mi giyawre kata ka giseng'e maber ng'ani dhi nyiera dhi go mbaka no yes koro luoro ma wabedogo Cleophas ane kiketho nyinga ang' nomon luonga ni boso nyina
ang' noketho wuoyina be nitie gima odhi loko ka ok en na ni ng'ama ipimone no nyalo manyiera ni en wuoyi mangoro en wuoyi motimore kama dinyier mochwere donge kawuono nyier mara kiny baka moro otu koro ajiwo jowa ni mokwongo wich kuot ni aluor ni dhi nyiera mano gima wae. Mar ariyo nyaka bende wang'e osiepewa. Cleophas ok wanya tiyo kanyakla higa achiel mapok ing'eyo ni onyina ni to wanyalo goye godo mbaka. Samora wacho ni kare go mbaka ka gimi go mbaka ng'ama chielo. Diere moko ne joma tindo ne wacho ni hashtag asking for a friend. Inyalo penjo ni lakini penje ka gimi penjo ne ng'ama chielo. Apenji gima kama kotimore ne ng'ato to onego be notimo nang'o? Kidhi penja to nyela gima kama oyudi gini be naromo go mane gari kabiro. Lakini ana wuon ema timang'o ema wacho wachna. Nitie yo mang'eny ma bende nyalo wacho godo wach. To kae to bas gima chielo mabe wacho ni mondo mi wa embrace professionals. Wa embrace professionals. Nitiere jowa molony e weche mag go mbaka. En ber nene sama ugo e mbakani to ang' puonjruok moro no wuogi e mbakani. Maka ang' ikaw puonjni midhi kete tim. Tiyudo ka kendo koro ithiedhori zaidi nikech chieng' machielo kiromo go kang' machalo ma. To yath mano miyi gi jaloncha. Ang' idhi gole pachi kumane ka necha. Tithiedhori athiedha kode. Koro ok en yath ma sa ka sa teringe dhi e osiptal. Koro mae ber mar geno kuom jalony. To gima jiwo nyaka wago mbaka. Jowa nyaka ng'e ni seche miwacho wach machando pachine in emi thiedhori. Ng'ama chielo kata kadwa nyiero kata kadwa goyo mbaka kata kudwa mede weche moko mane ok iwacho odwa ogange mokete mobed gino momede chumbi gi sukari gi nade we onyier ndalo mokari adek to bende mano timang'o mano oserumo ichako inyiero mana mar ng'ama chielo. To kochuno ahinya kele ka gimi kelo mbak ng'ama chielo. Mae kama koro joma mine lowago. Eneno Jaduong' Cleophas ng'ama miyo kuodho nyaka chuore modage ot. Kendo wacho maber ni chuora to ahere ndi. To mak mana na achiel ariyo ade okuodho nyaka chuore modag godo e ot. To pare ni odno temo doke. Kendo dichuo no temang' notedni. Kendo mang' ne giriw godo nyaka kar nindo. To wan ma joma chuo to ni koro nopuonjwa ne nikech ng'ene kane wadongo. Kiomo ni dhi wuoyo, dhogi ng'eny nade, iwuoyo ka dhako nade. Tiende ni mondo mi retain, wang'uony gi wache iwa. Kiomo ni dhi ywak, iyom nade, inumu, ichalo dhako nade. Ni kagima wan to ok onego be ni waywagi wa joma chuo. To nyina kama ne puonj machon mane ntiere. Kidieny masani ma gigi gitima ka gino pen kendo giwacho ni kitemo kore ne ywak nang'o ang'o mi ywak ang'o mi go mbaka ni mang'eny gi jok moko nego be ni bedo godo in kendi ing'ama dichuo edhan dichuo kamoro moro ma intiere iwacho ni kangumu kama intiere kidieny masani mondo mi puonj mano puonj chon manyalo bedo ni nomiyo oganda ma joma chuo olal ahinya kaluwore kod weche magikane chunygi lokruok obed mane e kidieny ma wantie sani. Okang' mokwongo mar lokruok baba chakore gi ot. Ang'ama wuoro be akawe thuolo gi nyithinda. Ang' ni kuongo iriw gi mondo ugo mbaka ma jumla. Kae to bas be nitie sama bende akawe wuoda makoni wawuothane. Ing'eni rach ni tinde wayiengo gimoro amora pesa. Kiwacho ni ang' wuog urieru to an ma nono ni. Yawa ka ang' awuok e oda kacha chale to koro wariere bathi o kacha to wago mbaka. Kanyo to ng'ato dwa chaja pesa mane? Onge. Joma chuo inyalo wacho ni ka wiya opong' tarawe kuonde mag bar gi kuonde mag mor gi. Mang'di iyude ka siling moro 2,000 miya intiere godo timo nade? Itieko. To samoro wuodi to ka ng'e kao to kata 500 okitie? To gimigero duong' kabisa. Ineno? Mae gima osehinyowa. Waseumore tok dwar. Ni nyaka dwar, nyaka mond chiew, nyaka ringi odiochieng' gotieno. Iwuok kogwen, iweye konindo, iduogo otieno, kosedhi nindo.
Samoro samichopo to ol modunyo mana wang'e. Ka usemosoru uriyo nade tutie. Nyathini ang' notim nang'o. Nikech ng'eny gi wathoro wegi ne joma konyowa e udigi. The house manager. Mang'eny gi othoro bedo joma nyiri. Bro chopo kama koro wuoyi ni bede teenage. Makoro neno ni ma en intruder. Koro bro yudo ka en miya chiemo. Luok na lepa. Mane mbaka magigo. To mbaka madonge maike. Manyise gima piny en. Neno. Samoro gima kendo wakose kaka jonyuol. Jaduong' Cleophas wan wanyiso mana nyathini piny tek seche mwadhaone. Samoro na tere school to kokelo duoko momora. Nyathini bigi kaka piny tek. Ma puonje kosadhaone. Daka puonje ni piny ni menano ni tich matek ematimang'o emanyale. E yor mbaka, kawago mbaka kawanyiero, eka en bende miye thuolo openjo gik moko winj tiendgi. Kae to bas ayudo thuolo maler ne maber kaka ng'ama wuoro. So joma wuone, ere kaka wa menta nyithiwa. Nikech mae ndiye wuoda madwa ni kinyo kaw kara. Adwa ni embede kinyo lokre dhand dichuo malong'o, maen bende odonje keny, maen bende los familiane. Adwa no bed wuoro machal nade. Be am timo ne gimiluongo ni mentorship, tiegruok, ikruok ne ngima makiny. Joma mine be watimo ikruok ne nyithiwa makiny. Tinde wayudo ni nyithiwa manyiri obiro somo e okang' mamalo ka. To kae to bas koro nikech gombo gidwaro gaole. Iyudo ko chako dhi omakore gi joma moko makiny neto dende iluongo waringre. Nikech odhi e ngima machutho to yes, ohewe. Koro magi makosa mawatimo. Gini chakore gi e ot. Kose agi e ot ka. Kae to nitie jogo mabedo entrusted gi responsibilities gi. Kanisni, administration. Tinde piny oloko iyudo nyaka chief, assistant chief, matinde. Dio joma kamago. Ei administration ka, be onego bed ni gin bende gitime mentorship. Samoro lunga joma tindo mana mondo mi utimru nade. Iwinj pachgi mondo mi gitiegre. Kamano. Onyena bosada ne mak paro gi kanyo aduoga kod mathoth. Ahinya ma pon tiere karkae. Chenro ka yo masani nyakoro mo jo aduogo kod penjo mathoth mabende umedoro karka gimochiro ka kod jaocho Onyena boss kaka wanyalo thiro timbe mag nek kikide mabora. Craving an unforgettable African adventure? With View Travel, discover the magic of Africa. Explore Cape Town's beaches, trek Uganda's lush rainforests, marvel at Rwanda's beauty, explore Tanzania's wildlife, unwind in Zanzibar's paradise, cruise Egypt's timeless Nile, or dive into Morocco's vibrant culture. Perfect for leisure, business, school trips, or romance. We craft journeys as unique as you. Tembea Africa na View Travel. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Whether you're getting ready for the Easter holiday or checking off your shopping list, we've got you covered. Get 2-pack of 2 kg premium wheat flour for 318, down from 344. 2-pack of 2 kg Pishori aromatic rice for 1,018, down from 1,210. 3 liters of cooking oil at 799, down from 1,060. 2-pack of 2 kg sugar, 578, and salt at just 35 shillings. That's a total of 2,748, meaning you will save a whopping 501 shillings. It's easy. Dial *487*5#. Select your Easter package, make your payment, and pick up your basket at any Quick Mart supermarket near you. Citizen Joker, the home of discount. An adugo mna sare. Jatelo winja.
In bende nyalo nyiewo scarf nin jaodi. An gadian en bo bedo mamor ahinya. Easter happiness all around. Win big with the WRC Safari Rally 2025. Rev Fisher and feel the roar. Solo mitena chakaduogo kendo. Nigini ringe emba chakaduogo kendo. Ayo. Solo mitena chakaduogo. Amosa utejo kanyanam, an nyinga en Dickens Derrick. Mondo mi yud wenda marwa parie manene kaka skiza tune mari, idio mana *812 *784#. Parie ni Ramogi TV e od jotumbe duto. Penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu iluonga ni Ruth Otieno kendo en ga morna mar bedo kod odiechieng' kod odiechieng'. Nyakuro mogi jwang machini kendo ntiere karaka uduogo chielo mogi kidaka osekalo 39 tok sang'wen okinyi makawuono chenro mar mbako romo wamedo rango kendo wakol ni ane mathoth mantiere karaka. Ruth nyathi Ochieng wacho kamae kaduogo. Agoyo mos ne anyuond rawerano. En gima rach kake ikoso kwe kar tich to e ot bende kwe onge. My advice ne mine mantiere keny miye uru chuo kwe e ot. Men go through a lot kuonde tije. Kochopo ot owinjo ni o feel relieved. Mar ariyo, weche awinjo to Robert. Seche moko ne onyise to kapok ne oneno jonyuol owinjo kel kwe gilos weche matimore e keny nyithindgi without taking side. Owinjo tim background check kapok odonje keny. Nitiere mier ma ok kendie kata ma ok tedie. Odhi nyime ote ni lal Ruth. Wacho kani ma ok tedie keny en gima serious ok owinjo kaw mana mambek. Mogik to nyuol ok owinjo involve nyithindo e wechegi. Nowinjo onegre kende to we nyithindo. Mogik to aneno ni kare jagam ne ber. Owinjo waduogi e yor gam aluoto akano moja inako. Angi duok mano ka waduogo onyena boss. Joyce Odalo wacho ni en live ka entiere migosi SK Saloon erokamana ahinya. George Henry neno waka en ukwala ja Warianda Jack asebiro erokamana ahinya. Injina Lazaro Kanyamboko wacho kama jaduong' onyena boss adieri mantiere cases mag police negore family magi are alarming. In fact sani jonyuol mathoth caution nyithindgi against marrying police officers. Gigi timore nikech sirkal chal moketo ang'enge mbele kendo tiyo kod police department mana kod dictatorship maonge kata team moketi mondo monitor their morale. Samoro officer morale neni piny kaluwore kod domestic issues. Sirkal to tiyo kod kifua mane gi inherit kuom loch manu ma jowe wabeberu. Ine Lazaro Kanyambok ma Kariobangi Jamaguje Kanyada East erokamana ahinya. Ote machielo Jalam Sela wacho kani pod wan kanyakla aneno chenro karka kan mawego National Polytechnic nekto semedore Kenya wada piny odongo ni Yesu. Erokamana ahinya kuom ote mari. Nyar John wacho ni weche gilita ahinya aluo makare ahinya yudo makare Jalang' Otieno Ibra Komala ane chenro ka John Diaz Odera lero Ramogi TV lera ni chenro achiel kachiel. Architect Fix It ane iye chenro lero. Mosh mar gi father wacho na sedonjo ka ntiere gwenge mago ma Ombei Kiliti. Erokamana Josephine Okoko beneno aka ntiere uthochra kuom wacho ni gin weche malita ahinya kendo mamedo yudo kar kae. Kapo kadhi kata penjo machielo adani mondo ayud paro ma bende ntiere kod ote ma joneno oro na kar kae.
Erokamano. Awinjo ka comments go beyo. Moko ni kare, moko bende samoro wanyalo ng'iyo, anyalo wacho ni ong'iyo kaluwore gi pache. Lakini paro to kigolo to ber. Nikech mano nyiso ni jo aluwo puonj. Kendo miyo wapuonjore go. Awinjo ka jawinjo mokwongo no. Ruth. Yes. Ruth owacho maber kaluwore gi weche mag keny. Kendo wan bende wajiwo ni keny onego bed ni ikruok bedie ka pok ji odonjo e keny. Nikech kiyudo thuolo ni idwa penjo ni to ang'o momiyo ne odonjo e keny, to ji nigi gik mopogore opogore manomiyo gidonjo e keny miluongo ni objective. Lakini gima pok taromo godo kata mana e yor tija ka en ng'ama wacho ni an adonjo e keny ni mondo mi anyuol nyithindo anegi, kata mondo mi aneg nyar ng'ato kata aneg wuod ng'ato, kata adonjo e keny ni bang' higa achiel to mondo wawere. Pok ayudo joma donjo e keny gi paro bilano. To lakini samoro ikruok ne donjo e keny bedo maonge. Joma chon ne time, ne yudo ka ng'ama nyako ne bedo gi mine madongo kaeto ike maber. Makwan ne achiel kuom ranyisi moneno kuom min-gi, moneno kuom dagi, moneno kuom waigi, manyiso ni mae kaka dhako onego bed e ode kendo onego rit ode. Tinde thuolo ma kamano tinde onge. Joma chuo ne bede duol kendo ikogi gi joma dongo negi makone bas. Koro sama idhi e keny tidhi kihikori. Ne nitie jang'ad yo ma iluongo ni jagam. Ok gine koro oluwore ong'ene dala ni gin joma obedo kama, bidhruok gini kama, nyako ni ochanore kama gi yore ma kama. Kaeto bas onyalo koni wuod owadwa, wuod nyaminwa, aneno nyako moro matim ni kare. Jodala gi bende obedo kama. To mano ok nyis ni nitiere mier moko ma ok kendie. Ni ma nyako konego dagie kata ma dichuo konego yude nyako. Inyalo yudo ka samoro dala nigi chochni ne to ich to kit kiewo. Iyudo ka nyathi mowuok kanyero to kendo owuok mopogore gi joma timgi ok ni karego. Ma iduogi ne ka pogruok nitie. Bende nyathi kata obed noa e alwora matim ok ni kare, to dhi odongo e alwora matim ni kare, to alwora no lose mobed ng'ama ng'ongo matim ni kare. Omiyo nyako ka nyako, dichuo ka dichuo, to onego bed ni odonjo e keny ka ndalo mag keny ogik. Lakini ikruok onego bedi. Mano omiyo pod atemo siro ni mago e achiel kuom gigo masani tinde jolony emomiyo pek. Kidhi kuom jalony ma jahocho, kako nyina boss kama, to wan gi gima waluongo ni premarital counseling. Ikruok kapok odonjo e keny. Jaduong' Cleophas, kaendi weche mang'eny sana ma wapuonjore. Achiel kuom gi en gima iluongo ni conflict resolution. Ka gwenyruok e paro obet e kindu, to ere kaka onego ulosi. E thuolo ni eri ema bende iyudo ka ing'eye ni oyo nyar ng'ato madwa kelo ni ma ng'ama chielo en dhano makoro a full grown person, en ng'ano mosedongo makoro ng'ama ng'ongo. Tiende ni nitiere alwora modonge ma nitie kako shape pache oloso oike e yor paro. Koro nitie kako nyalo ng'iyo wach moro. Ahinya ranyisi ma watemo tiyo godo en ni samoro kakao glass ta ole pi en nus. Anyalo ng'iye ni gini endi opong' nus. To samoro en ong'iye ni gini osetiyo modong' nus. Koro tiende ni en ong'iye kodok piny. To an ang'iye koidho. Lakini gima wang'iyo to en glass achiel, kendo gima wang'iyo en pi mane. Koro ere kaka ang' nwariyo pachwa mwagoye mbaka ma ok tulo owuoke. Conflict resolution. Nitiere gik ma waluongo ni life skills. Makonyo wa ng'eyo ni pile ka pile ere kaka wakalo odiochieng'. Nikech ok ochuno ni nyaka wayiere weche te.
bende ok ochuno ni nyaka wabal e weche te. To ere kaka wayudo kama warome mawagere dakwane. Mar ariyo kae kama bende ang' nwapuonjere to ere kaka wabedo gi gimiluongo ni family values. E odwa ka wan wagombo ni mondo mi wadag nade e odwa ka. An gi chiega, nyithindo, jonyuolwa, owetewa gi nyiminewa, ogandawa. Ka dhi e tich, onega dhi e tich kaka ng'a. To ere kaka dwa dak gi jogo man go e tich. Eneno. Ka gombaka oko, ere kaka gombaka. Adwa gombaka nang'o e wi chuora. Be onega gombaka makela njao ne chuora. Kae ta wacho ni adongi ana wacho na adier, ana hero wacho adier. To seche mase wacho adier tang'o mawuok bang'e, the aftermath. Koro family values ka loso gik mang'eny, ber goyo mbaka, ber puonjruok. Ka gimoro nitie, punishment onego bed ni time okang' machalo nade. Weche gi duto igoyo mbaka at premarital counseling. Ma by the time makoro uchako dak, to nitiere kama ichake. Ni bedo model nang'o, samoro ni ionge a father figure. Ini dwa bedo wuoro machal nade. Ineno. Samoro miyo ne okidongo gi babani. Ere kaka idwa rito jaodi. Samoro mama ni en ng'ama ne kochiewo to en moyiero lepe e gine. Kama opango gi to orwako to dhi. Ere kaka idwa rito Cleophas. Cleophas samoro idwa ni mondo odonje tich ka 11. To samoro ot bendo chope let. Ere kaka idwa ike ma ka samo chiewo to en ng'ama ikore nikech ma kare mar dwar. Samo ikore mobiro e kare mar dwar. Gino modwaro moyudo. Okelo ot koparo ni nitie ng'ama ika mondo mi achopo. Ere kaka idwa iko dichuo. Koro nitie mbaka mang'eny migoyo premarital level ka. Nikech tinde piny bendo dhirowa. Lwedo achiel ok rom. Kinde machon yuto ne ber. Ma nyak ne aelo ka to oganda be ji ne dak e yor oganda. Miyudo ka gimoro ka ne nitie te yuori. Cleophas chon ka ni idwa gedo. To wadgi wuonu moro osewuok. Wuoda, ineno yien ni. Ma mi bar. Kawuono nyaka nyiewe. Ineno. Koro yudo ka tinde piny othung' ma koro ti wach ni akawe nyar ng'ato moro ma bende nigi tiegruok ne moro. Kata akawe nyar ng'ato ta empower mondo mi embe koyudo to kelo to an bende e kaka wariwo to dwa lose godo gimoro. Koro seche modhi dwa to imbe dhi dwar ng'ama dwa dong' gi nyithindo gi. Thuolo mar gomba katin. Samoro ok ni nikech hero ma jonyuol. To nikech piny bendo dhiro ma koro nyaka nyarwegi many tambe nyaka manye ka watim nade wariw lwetwa. Koro yudo ka e premarital counseling ka ang' nokonywa bende to ere kaka odwa balance nikech ngima to nyaka dhi mbele. Tieng' ma mbele be nyaka waiki. Koro gigi nyaka chakre gi e ot ka. 2. Osiepegi moluori gin joma nade. Be gin jogo ma ugo godo mbaka. Ma nyalo keti piny nyalo siemo wang'i koni biro nyina kanyo to gino ne ok idhi maber. Neno kata ka ni wacho ne duoko minodi kamano. Seche miduoke kamano tiweye gi chuny malit machalo nade. Koro ka ang' idok e ot to tim kama. Nyarwegi ng'ama dichuo ok wuo godo kamano. Kata bed no kier to pod en ng'ama dichuo. Pod nyaka miye migawone mar wi ot. Nikech seche misedhi ne okang' ni to kiny idwa ni mondo mi ojoli. Be ang' nojoli ka chunye nitie thuolo. Ka ang' obiro kojuondore. Ka tichako wacho ni an tinde ok ohera tinde loko na pach. In itime ang'o? Emomiyo atemo gande jiwo ni sana wahero gani kabiro ka to ine machai. Kwa mfano Jaduong' Cleophas. Ilal na ka wuok e studio ka endito kata mana bang' higa ngima pok itimo. An be agochonie mondo mi amosie. Jaduong' Cleophas idhi nade kono. Udhach maber gi tich amosa. Ka an to katim mano tadwa chai nade. Omiyo an ahero ga kata kosiepna kon te lal kono oyo wach ni walalore. Nikech tiende ni ka an awuon onega ng'ira mondi kapok atimo nade. Seche ma koro adwa dhi go dhako ni samoro notimo tim moro marach. Ere gima adhire godo momiyo timo ti? Kaka ma wachayo no oyo awinjo ni no wuotho gi ng'ama gitiyo kata no wuotho gi ng'ama nade.
Ang'o moremo maremego modhi manyo kuom wewadwa. Jaduong' Cleophas ka nyalo kawo thuolo mondo mi an bende apenjra, aket ratil, ang'o manaremego? Kech ka ng'ama dichuo samoro migawo mara mar dichuo mar wuon ot ok atim. Ineno? Ting'ene lewa to ok witwa. Ka wago kodi mbaka, anyalo puoyo ni kaka ing'eno mikoma ni yawa. Ya to odino erito malich machalo nade. Lakini chiega to ng'ene kech otime nade? Obare ndasi. Chiega to ng'eni duk orome. Chiega to ng'eni ot chwer kuome mabor. To kokuto ajiwo iye kabisa. Kamano, Onyina boss. Daher mar winji yudo chieng' mangima. Kendo kane walosa kwa go mbaka machalo kama. Kinde mamayo wawang'wa. Tangine en mbaka mapok okrum kawuono. Pura bodhi mbele goye. Wach mari mogik ne oganda wa. Kaka wanyalo thiro weche gi duto waseloso kendo wantiere karka. Iwe wagi wach magi mogik ka wantiere karka. Bwoda ika chiel wantieko kaka watieko. Erokamano. Gima nyiso oganda wa piny to tek adier kendo medo mana ng'ang'. Lakini wan bende nyaka wajiwre. Nyaka wang'e ni wan dhano, ng'ano ma wa associate go, obede ot kata kar tich, en dhano wadwa. Koro gima dwa gom ni mondo timnwa ema mondo mi watimne ng'ama chielo. Ne jogo ma Nyasaye okonyo ni e lemo, in supervisor, in manager, in commander, in ng'ama chalo nade, in ng'ano man nigi responsibility jomoko tie buoyi, parie ni jogo bende dhano, ti kodgi ka dhano, gima dibon gom ni mondo timni ema mondo mi itimnegi. Wabede jogo machiko itgi to moloyo wago mbaka. To kiyudo komuomi, wuog oko dhi los gi jalony. Yiena migi social platform mara manyalo yudora. Facebook page mara en Onyina Boss. Ki manya Onyina Boss kata Boss Onyina to bro kelo ni sorani. Kae to bas obro yudo thuolo. Nyalo wuoyo koda e Messenger, nyalo wuoyo kata general Facebook. Kae to bas wago mbaka wayudo kaka wapuonjore. Ako erokamano nyebene kuom thuolo mar go mbaka kodwa ka wantiere karkae. Nyakoro mojwang' somo ma yudo karkanyo ma somo kawe kende ikane chunyi kendo ibed kode kinde duto obed jakwadhi kendo imed go mbaka gi jogo man aluora mari ka gino ma wamedo lando en kaka wanyalo thiro weche mago mag nek ahinya kindwa kaka oganda kendo kaka nyuola. Ang'oma dewatim wamed go mbaka nyakoro mogajwang' mane makelo giko mar chenro abedo kodiero kinyi makawuono sa 12 nyaka sani makoro watieko chenro mar mbaka romo. Nyinga Cleophas Oloch, Jakisumo Kanyakor Mokiewo Nyakach Sango, oriti masani.